Posta obuogo dhii ng'anyo kochakore tarik 2 mar dwe manyien. Poni piny owacho ok ochulo jotijegi magikoni osetiyo kuom ma ok tin ne dweche 5 maonge kod chudo. Ka otelni kod jagoro mar riwruok mar jotije piny owacho e migawo mar tudruok Benson Okwaro, ikoni gopegi mahao bilion 3 ni oko, kendo deko margi mar teko mar chopo ne piny owacho mondo mi otiek midhiero no pok osedewo. Giluor ni bad migawono ma ondiko ma ok tin ne jotije 2,300 nyalo podho kaluwore ni chakre higa mar 2015 kata mana omenda mago ma owinjo bed ni igolo mondo mi ochwal ne bengi ma opogore ok osebedo ka ichwalo, gino mamiyo jotijego tich matek e yudo kony kowuok kuom bengi. Jo sirkal giparo ni jotich chama ng'ono. Onge kaka ng'ato man gi wiye man gi pache maliw nyalo expect ni ng'ato nyalo bet kochakre kuom dweche 5 koonge pesa mochulo go ot, onge pesa mochulo go fees ne nyithinde, onge kaka onyalo nyiero nyithinde, onge kata kaka odhi e tich. Wang'eyo ni pesa nitie nikech joposta osetiyo ni IBC, ne gitiyo ni IBC e yiero mokalo manitie gowi moromo bilion 1 bilion 1 mapok ochul. Huduma centers, ohaya services mag uti mag joposta pok gichulo gowi moromo 1.7 billion. Kochopo tarik 2 dwe mar 11 koyudo kapok joposta chulo mshahara mag jotich, to waboluongo jotich duto matiyo e posta mondo owuog oko, kamano de konywa mondo wayud mshahara mag jotich.